Machiegni kendo ute fwambo kod keyo ma pachoka koro ikwayo mondo chung' motegno e chwalo tijegi e yor ratiro, nimar mano kende e duol modong' manyalo kedo ne ratich oganda. Kaka lipota mar Millicent Adhiambo lero, jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi wacho ni sirikal osemako bede migepe duto mag piny owacho kendo gin kod chenro mar donjore nyaka e ute mag fwambo gi keyo. E kar dak ma ulago Kamkwaya e sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya. Jofwambo, anyuola, wede kod osiepe oyuoro kar romgi e nyasi mogik mar kowo mosenindo Dickens Wasonga, mane en jafwambo marito oboke mar The Star. Jofwambo, jotelo kod anyuola paro Dickens kaka jal mane jahera, jachiwo kendo ranyisi mar jatelo makare. He led with a rare combination of wisdom and humility, fostering an environment of collaboration, innovation, and unity among our team. When I just joined the media, there were several challenges at that particular time. But Dickens stood with me. Dickens held my hand. And today, I'm a proud journalist. Ngamaberi kurekende. Mumi uneno timu majiotimo. Makuba kurekende. Wankaka jofwambo wawito ngamalich. He inspired a lot of people, including me. I admired everything that he did, and I will continue to follow in his footsteps. He used to encourage us to be kind to others. His memory will forever be in our hearts. Esetiogogogo, weche siasa ne oduogo tedore lienno ka jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi. Ywak ni sirikal mar Kenya Kwanza osemako mafwanda bede migepe duto mag piny owacho kaka doho, od bura mamalo kod mano mar Senate, kendo duol makoro dong' manyalo kedo ne ratich oganda en mana ute fwambo ma bende sirikal osechako donjorego. All possible institutions of democracy have been captured by this Ruto regime, starting with parliament where I sit. You know, the judiciary is on its deathbed. The last line of defense, which is the media, is also under serious threat. Wandayi nolieko ni thoth ute fwambo kidek chungo tijegi kaluwore kod gope makorgi lach magibandho piny owacho kokalo kuom bad migawo mong'ere kaka Government Advertising Agency makoro to sani tiyo mana kod od fwambo achiel, gino magiwacho ni ok gibisiro kata matin. Media must stand firm to defend their space. Can you imagine that as we speak, advertisement in the media is now being used as a political tool to kill those media houses that have failed to toe the line? There is this animal called the Government Advertising Agency. First and foremost, it's owing the media houses close to 2 billion Kenya shillings. They're starving the media of money that they need to use to develop themselves and also employ workers and pay them handsomely. Jatelno omedo ni thoth jofwambo nyalo biro wito tijegi ponono piny owacho dhi nyime gichwalo lendo magi kokalo kuom od fwambo achielno kaluwore ni chal ka gima piny owacho oseloko ne ute fwambo mamoko ng'eye. Wach mane osir kod gavana ma Siaya James Orengo mane otelo mar chung' gi jofwambo e kedo ne ratichgi. We cannot allow monopolistic tendencies to be entrenched in this country. And we can't allow public funds to be used to promote one media house at the expense of the other media houses. Only institution that is left, is the media. And the media, I'm so happy that we are here to send a dear brother. That is the true spirit of solidarity. Mosenindo Dickens Wasonga mane owito ngimane kokalo kuom masira makoch mar apaya oweyo chien menode kaachiel kod nyithindo ariyo. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi.
Riwruok moro ma ok mar sirkal ochako chenro mar kedo gi timbe moko mag rocho ratiro ma kit chwech, to moloyo mosebed ka itimo ne jok ma mine manie ohala mar kunyo mula e kaunti ma